Erokamano ahinya. Oula ni kik muomwa Senior J Bonyo. Jopiny bende ywak ni oula ni ok onego bed ni muomowa. Wase admit ni wan kod rem. Kaka onego bed ni koro wago okang' mar tieko rem ma wan go ni ema koro en e chuny wach ka. Tieko rem ni yot, Jakobuya. En ni japiny nyaka ng'e ni en gi teko. Teko ma japiny ni godo en mar kwero jatelo. Nikech ka en jatelo moyier gombulu, to mano ng'ama in ema indike tich. En ni jotelo nyaka luor jopiny. Nikech sama idhi e liel, nikech tulo mang'eny kaluo wuok e liel. Liel ma josiasa nitie. Nikech king'iyo mbui, gima ji ok ong'eyo ni e weekend monyokalo ni kata Martha Karua nye nitie liel moro Siaya. Alego. Ne ok wawinjo koko. Ne nitiere jatelo moro mar jo Kenya Coast Guard manye iko wuon gi Uyoma. Ne ok wawinje koko. Tang'o omiyo ma josiasa wa ma kaluo nye nitie ema koko nyo otime newa. Ma in seneta mana ma Kisumo, ma mago jogi. Ibiro kweri gi wuon liel ni dhi ilosie gi jogi Jogi. ka. Ok timore maber. To teko ma japiny ni godo en ni mar kwero jotelo ni ooyo sama idhi e liel tibende in mana jaywak ka wan. Onge gimiting'o ne jo maundu gi, jo sangwenya gi, jo bouncer, jo gun gi. Nikech gibiro timo ang'o? Ang'o ma gibiro protect? Ng'awa malawi miwuotho in dhano achiel idwa wuotho gi vijana 50 koliere mitokni. Ng'awa malawi? Makosa mane mitimo ne ji manyaka idonj mne liel gi dhano turi? Nikech ing'e ni ng'ama wuotho gi ji ainago en ng'ano bende machal ni ok ochomore tir gi jopiny. Nitie rem moro. Emomiyo idwa ni jogi odin wang' jopiny sama idonjo kata sama iwuok. To giluoro kanisa matayo nyasi to gi anyuola mani kod liel. Nikech wan gi jotelo adi moyier e piny Luo? Mang'eny kabisa. To ka koro liel ochakore saa 4 nyasi, tudwa biro kochakore saa 4 nyaka saa 8, to achiel kachiel ubiro gi dhano turi udwa dhi moso familia. Bende familia nigi nafas mar ywak nikech odiochieng' iko e odiochieng' mogik ma ng'ato ni godo ma dowachie kendo doywagie watne no. Bende umiyogi nafas no. Waketo liete mang'eny e yamo ka matimore e oganda mamoko. Wadhi e liete mang'eny e oganda mamoko. Jotelo moyier kobiro, in ang' niwinjo ga mana ka ang' isomo list bang'e. Ni ng'ane be nie chokruok ka. Ee, to in marwa ni. Nyaka ng'ama dwaro MCA donjo gi lange. Ng'ama dwaro MP donjo gi lange. Kudonjo ute, jowete, ka ji oherou kaka uparono, ok urit mondo oiki, asto ulos rally maru. Ka jogi oherou ahinya, gibiro bet ma giritu tok iko ma uwach gima udwa wacho negi ni. Tiyudo ni ng'ato bende kosechiwo rambirambi mare gi wechege ma nyo odwa wacho e liel, To wuok. to wuok to iluwe gi joge moko. Nikech osekone joge ni dhi upang laini. Liel lokore ohand josiasa. Liel olokore ohand josiasa. To gi kanisa bende, nitiere jodolo moko ma bende bedo ni josiasa nie lietegigo morogi. Chwako juoke moro ma embe obole weche moko masanja. Nikech kidwa ng'eyo Jakobuya, jokanisa ang' nung'uonna. Sani koro rate mar harambee e kanisa dhi malo nikech wan e siasa. Koro imanyo guest of honor gi principal assistant mar guest of honor. Koro komiyi nafas to jadolo kuodhoni ni tarik 23 bende wanie gi harambee, barupi wan godo akelni. Jodolo bende timo marach. Kijadolo e liel, tiji maduong' en ho chuny jogo mobiro timo ang'owa mobi mayiko ng'atgi. Kik wati gi nafasno wabende kaka jodolo mar keto agenda magwa mamoko. Ok awinj gima iwacho Senior, nuona kanyo maler. Tij jadolo maduong' e liel en mar hoyo kata lemo ne jogo mowito ng'atgi mondo gibed gi horuok gi bolruok mondo ging'e gibedie gi geno ni nitiere chieng' moro achiel e piny ruodh polo mane giromie gi ng'atgi ma gihero ni. Nyasaye nyisowa ni genono nitie. Ndiko nyaka bed mang'eny mar Biblos molo weche mag piny. Molo weche mag piny. Mag hocho. Mag hocho. Mag hocho. Excitement mag jodolo. Asebedo MC e liete. Tiyudo komi jadolo nafas kata kuma niseng'ado ni josiasa nitie to jadolo koni jotendwa ma kore kobiro, jotendwa ma kore kodonjo. Amiyou mana dakika achiel achiel mondo umos jopiny. Mano ok tij jadolo. Mano tij MC ma jopiny ka wan. To kiselewo to wamiyi nafas nang'o? To jopiny bende nyaka wabende waluor anyuola manigi liel. Kik wadhi e liend ng'ato nikech jasiasa mwahero biro. Mano ok wadhi e liel, mano wadhi e rally. Wabende waketho lietegi. Idhi nyaka gi vuvuzela. Nikech Jakubuya kaloso to koro en firimbi, en vuvuzela, to en pamo, to en sigalagala. Ng'ane osekawo piny. E liend ng'ane. Wabende watimo marach kaka jopiny. Koro wan kaka oganda wate, wan gi makosa, waketho gini wate. Wadoge uru chien, wapenjore ni to kaka oganda, lietewa wadwa timo nade mondo obed liel. Ere kaka liel nyalo pose a security threat ne ng'ama oyier gi jopiny? Ok nyal. Ka en security threat to kik idhi. Odhi nyaka leme e sanduku gi dhano kotene buora. Turi. Turi to gidhirore to gitimo ang'o? En picha marach. Imiya paro chieng' moro jakom Raila Odinga, Nyasaye oket chunye kama okwe, kane odhi e liel moro, to kama wero modhial donjogo, yudhe moko bende ne otene ji dhirore kanyo ma nomako dhoga gi wuoro kabisa. In bouncer e liel, bouncer itimo ang'o e liel? An bouncer ndalo mana liso gicha, naneno ga mana kuonde mibarogi. Ndalo mana liso kana dhi kuonde milise gigo to bouncer ema naneno ga. To tijgi maduogo ne ni jok ma koro oselise ma wigi onge. Gigo loko. Liel ilise ang'o? Divai. Ai, jodalawa. Wadoge uru chien. Igo mbakwa marach, ikuodhowa marach. Ok wachal ji. Ok wachal ji. Wachalo le. Erokamano. Waseduogo e Ramogi FM kar